You want this school to go proceed? Wadhi kaunti ma Migori kama yuak owuok kuom moko kuom jokanyo ni skunde mag nasari kata ECDE kaunti no ponitiere kod midhiero moting'o nok mar klese, jopuonj, gige somo kod mamoko. Ka piny owacho mar kaunti ma Migori to wacho ni gisegoyo okang' maber mar bero chenro mag somo. Jafwambo marwa George Juma nigi lerno. Chenrogo mag somo mag skundego mag nasari kata ECDE oket e lwet sirikand loch gwenge kaluwore kod chike ma pacho kae. En higni 11 nyaka ne mi sirikand loch gwenge thuolo mar tayo chenrogo mag somo e ECDEs. Nyaka sani chenro mar somo e ECDEs pod thembo e kaunti ma Migori, kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni gisego okang' maduong'. Tin e public schools nikech learning resources tin e public primary schools. Kidhi most private schools akibudo kan tiere osweyo kanyo nitiere feeding program, nyithindo gi eki gidwaro mondo gichiem sama gimadho kata mana nyuka to giwinjo ka gimor gigombo dhi skul. Nok mar klese pod okwako mokum sikunde e kaunti ma Migori. Piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni gisegero klese 635 e kind higni 11 e skundego mag ECDEs. Chon niluonge ni nasari ti iluonge ni ECDE. Chon niluonge ni nasari mentie ka chitino ni ECDE mitie ikitieke higni 3. Jogi od yok ber. Wang'eyo maber ni ni ECDE to ni korka county government. In last financial year, the 140 manowachako girumo te onego bene karach kabisa to center ka center bedo gi classrooms 2 to no gibed gi classrooms 2. Wasetimo assessment mwayudo ni wan gi some few schools manyaka sani sirikal pok ogero gi classroom kata chiel. Sikunde mag ECDEs go bende pod kalo e midhiero mar nok mag gige somo ma oting'o buge kod mamoko. Moko jotend sikunde e kaunti ma Migori wacho ni pogido gigego mag somo kuom higni 2 ma okalo. The things that are used in doing PE where that can be used by the learners for entertainment, those things are still lacking. Materials manokelno ka indio kel some 2-3 years ago. Sani koro wawuoyo mana gi jonyuol manyalo support wa kaka sani onego beni wan kata gi mattress moro maka nyathi moro nindo onego beni nindo to onego beni gin gi tugo. Wantiere ni budget mane waloso gigo ne budget te kendo ok warit gini gibiro manyo gi school ka school bedo gi pesa ne masama gidwaro chok to gidhi gi ngiewo sama gidwaro charts wan tichwa and the supervisor pesa ni buti kode yo malong'o. Ne gingiewo kombe matindo ne nyithindo gi eki gingiewo mesni to pod dwaro ni mondo ging'iye ka ginyalo tene nyithindo gi eki exercise books, crayons, gik ma ginyalo tugo godo kaka nyithindo matindo. Mokum sikunde bende kale midhiero mar nok mag jopuonj kaachiel kod kata kombe ma jopuonje koro nyalo bede. Okwan gi enough facilities majalo kaka kombe, okwan godo maber, okwan gi feeding program pod awacho na wache last year. And as a department mar education ne watero kombe bende ma kuom ranyisi kidhi Awendo to nwatero kombe ni schools 7. Kidhi Kuria East ne watero kombe ni schools 6. Wan gi jopuonj 652. Namba no tin kaluwore gi population ma wan go. Director migao mar somo e kaunti ma Migori Edward Okelo wacho ni giseloso chike matayo chenro mag somo e ECDEs kendo gintie kod geno ni gidhi medo bero chenro mag somo. Gi ECD policy mosegadi assembly ma awet mondo governor okete sei. Nyaka sani skundego mag ECDEs mag piny owacho e kaunti ma Migori nitie kod jopuonjre maromo 66,600 kod 66. Kwan ma migao mar somo wacho ne omedre ka ipimo kod higni mokalo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi wadhi nyime kod weche manyien ma bende medo timore e gwenge mopogore opogore.